Nyogo. Kaudhi gwenge maga county ma Kisumu mohe ujia par kodario no monji tulo manyoro no muoch Sondu etong mar county ma Kisumu gi Kericho. Monjno no weyo kangata chielo itongi mane kajima moko yudo hinyruok mag lisasi beti koda sere. Obilo yango ni gidhi nyime kod nonro ko ganda bendo junior ketenge lwenyno masani buogo ngima jodak e aluorano. Jafwambo mar Millicent Adhiambo ne otimo limbe osuptal ma Nyabondo kendo loso gi moko kuom ji ma oyudo hinyruok e tulo no. E kar yudo thieth ma St. Joseph Nyabondo mayudore e sub-county Manyakach e Kisumu County, waromo gi moko kuom jogo mane oyudo hinyruok kokalo kuom tulo mane omuoch Odhiambo manyoro e tong Kisumu kod Kericho kadhi nyime kod youth kane gitwa kod Ramogi TV kamaka e gileronwa gino mane otimore e Odhiambo manyoro no tok ng'anyo kaka ne gigo. Awinjo ka gimoro mula tano kamiyo koro ng'ato kara gichano kalo kuoma to go ng'ato kako goeno to beda nang'iyo ng'ano koro anyiso joka ni bana ng'ani lisasi ogo tamba kia ni kalo kuoma ema osiepna moro nyisa ni ng'ane tiendi remo wuok koro ka ng'iyo no ka lisasi nambo kalo kuoma ja uchielo famia gi msali to kitemo lawa to natemo mayombo gi koro gibayo mshali ya bich then mara uchiel ema no mako tienda korka cham ne mandamano no serumo ne en gimoro 6:30 godhiambo koro hali ne ji oseng'e ni mandamano onge apoka asero chuoya an owuon nang'e ni obaya gi kidi koro kamulo kang'iyo law tayudo ka reme mantie koro kamulo tayudo ka asere mochuoya nikech en gima nochuo modhi e chogo mano kanyal pudho koro kosechuoya mokwongo talwar piny to gichak ginuoya asera ariyo. Jopiny ma Sondu bende yango ni koro gin kod luoro kaluore kod tulo makamano makoro omuoch kendo pod dhi nyime. Nyoro nyewane ng'anyo mamuol Sondu ka kar wan wabiro ng'anyo to chal ka gima tulo ne nitie Sondu ka jolango nyomonjowa gi wan ichuowa gi aserni polise be gowa gi bunde ma which means ni gin ne giseiko gini mar kelo tulo Sondu ka chal kaka winje to chal ka gima gilaro boda mar Sondu ka kwayo magen gone sirikal chalo kamae koro an ywak na en ni gibed piny kaka jomtelo mondo ging'i ni to solution wuok komane nikech en ma gimosiga bedo kadhi mbele but koro nonyenyore lela kwayo man godo ni jirendo wa wan godo gi giket mana kwe wabed gi moro achiel koro kwayo ni ka sirikande wa leaders wa nyalo chung' kodwa mondo wang'e kaka iloso kweni nyalo bedo maber. County Commissioner ma Kericho Michael Lesimam oyango tulo makamano ka olero ni tulo no weyo jago majegni 38 mane ochuogi asere e kore kowito ngimane e kar yudo thieth masigo wet e county ma Kericho kamane itemrese kama moko ang'wen to pod dhi nyime kod yudo thieth. We received one death at the end of the exercise and 4 injured. One was discharged, 3 critically injured. We are monitoring the situation today. We expect it will not be as bad as yesterday, but we will monitor the situation. Kalore kod lipot mar osiptal kod mar obila e yor andika, ji maheo 12 nomonji kendo noyudo hinyruok mopogore, ka ji 5 noyudo hinyruok mag adhonde magina, to ji modong' mamoko ne oyudo hinyruok mag adhonde asere kod mago jalo. Kuom jogo moko noter e kuonde yudo thieth masigo wet e county ma Kericho ka moko noter Paponditi kod St. Joseph Nyabondo e county ma Kisumu. Ji 12 mane oringo de osiptal ma Nyabondo pod dhi nyime kod yudo thieth kanyo. Ng'at achiel ne oringo de osiptal maduong' ma Ramogi Oginga Odinga e boma ma Kisumu ka bende ng'ama chielo to kuom hai marach ne chunyo chot e seche mane ochop kode kar yudo thieth. Kuom ji 10 mane odong' Nyabondo, ji 8 koro dhi maber ka ji 2 to rito mondo timne gi bero.
E ote mare, gavana ma Kericho Eric Mutai oseyo tulono kendo siemo josiasa ma owacho ni opondo e ng'anyo mondo mi osia tulo kod athuye kin jodak ma Sondu. Ojiwo oganda modak e alworano mondo were gi tulo kendo oket kwe. Millicent Adhiambo, Ramogi.